Jolupo matiyo gi Nam Lolwe e kaunti ma Homa Bay onyisi mondo obed motang' gi yembe makudho e alwora mar Nam Lolwe bang' bad migawo mochung' ne kor ofuto mar yamo e kor lwasi yango ni koth biro dhi nyime gi chwe e dweni mar 12. Jakom dho wedhe ma Homa Bay Edward Oremo okoni e kinde ma koth chwe gi yembe ma to masiche mag nam thoro medore e alwora mar Nam Lolwe kendo ngima jolupo bende bedo e kind akuru gasumbi. Okoni jolupo nyaka luwre gi milome mane osegolo e wi koth mabiro chwe e alwora mar Nam Lolwe kendo kik gidonji e nam e kinde ma kor lwasi rach mar geng'o thoe mathoro juko jolupo. Bende nokoni jolupo mondo jobed kaluwo chike mag nam kendo gine ni gidhi e nam ka gin kod jakede mag reso ngima kata life jackets mar geng'o masiche ma osebedo kayudo jolupo e alworano. An gima wache en ni kaka sani e gisewacho ni Desemba ka yembe dhi kudho marach, yamo koth dhi bedo mang'eny kendo adieri wasechako neno ka gitimore. Mani en gima ok onego kaw for granted. En gima onego bed ni pile ka pile jowa ong'eyo kendo ochiko itgi mar winjo ni to kawuono kor lwasi nyalo chalo nade. To bende sani onego wabed akicha ka waikore e beaches wa, rescue teams wa onego bed ni stand by ma ka gimoro otimore e nam tinyalo dhir yie gi petrol e iye mondo oring okony jogo. Bende ka ok ochuno ahinya to kik yiedhi dhir mondo odhi e nam. Ka bende joma nie nam go one ni girwako life jacket kendo gibed akicha ne weche mag kor lwasi e kinde ma gidhi e nam kuno. Pek mang'eny ma pod wayudo kaka tend nam e wach mar masiche matimore e nam. Moko gin ajali mok wanyal geng'o mabiro kaluwore kod weather patterns ma bende watemo nyiso jolupo wa ni ngima duong' maloyo lupo. Masira mar nam pod odong' gima hinyowa kabisa e nam ka. Kata odoko ni moko kuom masiche ma wayudo biro kuom chal mar kor lwasi ma samoro wan kaka dhano ok wanyal bedo gi control e wiye, to wasebedo ka wanyiso jolupo wa ni ngima duong' maloyo lupo. So seche moko moro amora ma chal mar kor lwasi ok obedo e yo maber manyalo miyo lupo dhi mbele, to wakwayo jolupo wa ni mondo kod jokombewa mondo ochiw instruction mondo kik ng'ato idh e nam e sama chal mar kor lwasi ok obedo favorable.